malach bende onyena paro mano mar Kennedy Okongo bende kaluwore koda dwaro makamano. Chik osekadh Kennedy. Chik makamano nene nade? Mokwongo en mor maduong' ne oganda Mong'ol ei pacho ka. En wuoth moseyudo marabora kaluwore gi kaka Irene osetemo wacho no. To gimonego ji ong'e, ne wan gi chik miluongo ni Person with Disabilities Act 2003 no. Chik ni ne tiyo, to noyud ni chik ni ng'oyo. En gi fuok mane koro oganda Mong'ol ne ok yud fuong'ruok gi chik ni e yo makare. Tadwago erokamano ne Senator Asige. En ng'ama seyudo achiel kende nyaka nachak ng'eyo weche jomong'ol e Kenya ka. Modhi e bunge to chako wacho weche jomong'ol. Moko dhi e bunge koro chako mana wacho weche Raila gi Ruto. To iriere mondo represent constituency moro ma onego bed ni yudo konyruok. Asige okawo namba kanyo. Koro ne gimomiyo idwa ni wabed gi chik manyien ni, nonego bed ni address fuok mwanene e chik machon. Fuogegi gin e weche kata infrastructure ma wasewachogi, weche somo, weche duol miluongo ni National Council of Persons with Disability kaka otayo tijege, weche kaka oganda Mong'ol nyalo yudo tije, gik mopogore opogore. Nitiere seche moko makata ka nidwa timo registration, nikech chik dwaro ni ibed registered as a person with disability. Iyudo kaka midhiye cha, ing'isi ni chul pesa makama. Ionge pesa. Registration mar disability koro expensive molo mar kipande. Kipande inyang'isi jana, okwongo ne nono, tinde na winjo ni en sikia 300, 500. Registration tiyudo kichami 3,000 gi wiye. Mano mar jomong'ol. Mar jomong'ol. Mano gima chik ni koro golo. Koro en free. To kik wamor ahinya. Nitiere ga chike mang'eny. Gima important en enforcement mar chik no. To sani to we celebrate clauses and provisions manitie. As to whether these bedo implemented, mano koro kendo another bond ma bro chiu mbele kacha. Nikechike chik ka koro sedonyo nego beni obed implemented. Yes. Makata samine no wan kani. Onego beni kata ng'ama momo madef be winjo twagdi. Ka uketo jomwedo. Chik no koro dwaro kamano. Chik no koro sechako tiyo dwaro mano mondo timre. Nitiere kata cases ma ng'ama miyo man gi ng'ol kadhi osiptal to dakteche ng'ado gi wigi ni koro ma watimo ne family planning. Kiwan ni ochandore saidi. Onyuol mang'eny nang'. Chik okwer koro gima kamano. Mago gik mane timore chien kacha. Koro gin weche mang'eny, atamalo 5 mag tije onego bed ni koro imi jogo Mong'ol. Establishments te manitiere. Mano koro ni e chik kacha. Any form of discrimination sani beno penalized. Kendo fine en million adi. Achiel. To discrimination en mane omondi amos mar ng'adi. Tingeni kiwacho discrimination bende mar mondo mi jopiny ng'e. Nikech ingeni samoro nitiere timbe ma jopiny timo ne samoro jogo eko man gi ng'ol ma samoro they don't intend to. Ok gichana mar timo. To neno ka gima koro en akwede. Mago be nyalo timore samoro. Inyalo timo gimoro in good faith. To kare ng'acha to misconceive, misconstrue gino. To mean something else. Emomiyo kapok itimo gimoro, wawacho ni it's important mondo ipenj ng'ano ni to be anyalo konyi gini e yo makama. To discrimination sama koro ji odhiga e doho ni koro interpret chik. Nitie kaka kacha nitie joma bende paro obwongo. Ging'iyo ni what is it that can constitute discrimination.
nitie moro amora mineno ni an gi gik midwarogi, wach kata ni manyo tije, oro kwayo, an gi gini, an gi gini, an gi gini, to an gi ng'ol be. Ng'at machielo cha nigi gini, nigi gini, nigi gini, onge ng'ol. Udhi e interview, iyudo ka ng'ani koro kaw, ino weyi, okomi sababu nikech ok nyanga onge ng'anya ng'isi ni waweyi nikech ing'ol. To ibro ng'isi ni wachane kriteria momiyo ikaw ma tiwe ma nikech ne gichalre. Ma koro e gima chik temo wuoye, kama bro bedo ni blatantly nenore ni ma case mar discrimination. Nitiere kama unyalo bede to yuda ka koro iniweyi ni ino kibinyalo to poko mi chance ni tem, mano discrimination. Nitiere weche minyalo wacho gi dhogi ma gisungu luongo ni derogatory. Ini wuoya kata mana words minyalo tiyo godo ki describe ng'at mong'ol. Mago gik ma chik ni koro wuoye. Chon, chik machon ja ne kitimo gima kamano to nimi fine mar 20,000 kende. Sani en 1,000,000. Koro yudo ka mano otemo geto fuog cha, mane koro ji koro nyalo tima gik moko to ging'eyo ni 20,000, what is 20,000? Mano gima nyalo chulo with this. Koro sani otere malo. Wan bende gi weche mag somo, idwaro ni institutions nyalo integrate jomong'ol koluongi alliance. Okwanya alliance classes moko nie gorofa, in koro dhia e gine kucho chiko dagi gini. Alliance koro bed gi ikruok ni ng'ata moluong kama ja Kenya, obed ng'ol, obed ok gi ng'ol, gin gi facilities manyalo accommodate ng'ani. Ok ni koro wan ndalo mane wasomo ne skunde moko ok wanyal dhiye. Koro yiera skunde munyalo dhiye, in qualified lakini ok inyal dhi skunde ma koro luongie. An owuon oluonga Kisii High School. To ok adhi. Jopuonje mokwongo ng'isi ni tie skul moro monenge dhiye. Jopuonj ma puonja e primary go ema kwongo ng'isa ni tie skul monenge dhiye ma ok ma. To ing'iyo ka koro kacha ging'iyo ni Kisii High School ni chochal nade. Koro ema omiyo Kisii High School onego be ni ready mar kawo ng'ata ma oyudo marks ma gidwaro no. Gikone to pod nadhi e skul ma ok mane jogi wacho nani, to nayudo challenges. Gimomiyo jopuonj ka ne wacho ni shida nitie, iyudo ka setup mar skundno ok factor in ng'at moro amora mopogore gi joma ji ong'iyo go pile. En ringo to classes moko kia chal nade, to stairs moko kia odhi kure. Koro yudo maka to king'iyo the net effect of all these things en ni person with disability koro bedo disadvantage. Taparo ni ene lokruok kata mana kinyalo yiere koda Kennedy Sylvester Kantiri County ma Kisumu kanyakla koda